Asaya. Okonyal wuok kamano nikech ji wacho ni bedo ni nudok chien sani koro nyiso ni uonge oteku mar luonge kendo nikech u kanyo uwegi kaka KUPPET ok uwinjru. Nitiere joma wacho ni nitiere tungni bed kata nyoro bed wawinjo ka giwacho ni nitiere tungni moro kanyo e tend KUPPET ka. Onge winjruok. Mutni to nyalo timre kamoro amora jaduong' Trevor. KUPPET ka mochope ni higa mokalo ariyo mokalo ka ne washerekea ne watimo nyasi mar higni 25 mar existence. Higni 25 kata nyathi mose nitie dala mano nyathi maduong'. KUPPET osedongo. Koro demokrasi nitie. Ng'anyo ni ya wacho ni en ng'anyo ma teacher driven. Jopuonj ema drive wa wan jo officials mag county. Kaka Kisumu kae wan gi historical injustices mitimo. Koro wan kane wadhi National Governing Council to wabende watimo pressure ni jotendwa ma National Executive Board. Nikech koro sani wan gi duol ma ng'ata nyalo wuoyo. Competition nitie high. To mano kik ng'i ni koro wadhi barore. KUPPET sani ni kamoro madwaro take off. Wase chiek, waduong' kendo wategno. Koro mano en pogruok mar paro. Kik kaw ni koro mano en pogruok mar chama. Duol mar KUPPET ochopo kama ok nyal barore kane barore ne barore chon. To sani kama ochopo wadwaro yo ma different ideas paro mopogre wakete kikapu achiel to wang'iyo kaka focus onego bed japuonj. Ka en focus mok dhi gi japuonj to en gima wabolo oko. To sani bende wan e stage ma wanyalo nyiso jotendwa ni timo marach. Kata na wuone KUPPET Kisumu County ka ikwera gi jopuonj timo marach kamae. To wabende kwa dhi Nairobi to wakwera kelo misori ka itimo karach. Nyaka wabed jok manyalo winjo wach kendo wakaw mabeyo to wawe maricho. Mano jo wasikwa nyalo paro ni koro wadhi bare. Ok wadhi bare oyo. Wadhi bedo more strong nikech wadhi wuok kae kwa tegno ka wasekawo pacho manyalo gero KUPPET into the year 2024 and beyond.